Machiegni kendo nyakuram gajuang twak en marameny piny wantie gi Philip Hande ma en jalno bende chwalo weche motenre kod rawere. Kawuono kaka nase yango ni kinde mokalo en odiochieng' bende yango en chieng' rawere e piny mangima. Ing'eyo kinge mar rawere osego e sectors mopogore opogore koting'o koda ka wechego mag dongruok, wechego mag telo kaeto gi wechego mag chwalo agenda mageto neno ni gibero wechego motenre kod rawere. Machiegni nya Philip anyisi ni ang'eni ni semoso nyikwara Mongajwa. Wachaka twak mochakre gi sani ka bende kawuono en odiochieng' maduong' ma bende dhialo rawere kata odiochieng' bende en odiochieng' rawere piny mangima. Oulang'o samoro ng'ato ng'iyo to odiochieng' rawere owinjo be en timo ang'o to oulang'o ne rawere ma pacho. Erokamano Lydia ne nyikwara Mongajwa. Odiochieng' mar rawere e piny mangima en odiochieng' ma United Nations kata riwruok mar pinje duto e piny mangima oyango ni en odiochieng' ma iwache weche mag rowere, iparo dongruok mar rowere, sirikande ng'iyo okang' magisegoyo kata chike magiseketo mondo oket piny maber ne rowere. Nitiere odiochienge mang'eny ahinya e piny ngima. Nitiere odiochieng' mar pi, nitiere odiochieng' mar alwora mabedo celebrated 5th June higa ka higa. Koro tarik 12 dwe mar 8 higa ka higa wamak gimiluongo ni International Youth Day. International Youth Day kawuono wachiko Silver Jubilee, tiende ni higni 25 ne oyange higa mar 1999 Desemba ka United Nations nobedo gi resolution makete. Koro celebration mokwongo to ne higa mar 2000. To motelo ne mano ne wan gi gimiluongo ni World Youth Day. World Youth Day ne bende oyange higa mar 1985, mokwongo bedo celebrated higa mar 1986. Higa ka higa ka United Nations General Assembly giromo dwe mar 12 to gibedo gi resolutions, tiende ni paro kata ng'ado bura mar gimoro madhi timore. Koro weche mang'eny osetimore e International Youth Day kata e odiochieng' mar piny mangima ng'iyogo weche mag rowere. Moko kuomgi en ni sani king'iyo United Nations tibiro yudo gimiluongo ni United Nations Youth Office. Mago gik mabiro kaluwore gi paro mar odiochieng'ni. E piny mangima e ndaloni oyieni mar ndiko barua kata somo sirikal paro. Kipenjogi ni to un kaka sirikandwa, kaka sirikal mar Kenya, ere okang' musekawo mar chiwo tije ne rowere, ere okang' musekawo mar jiwo rowere obede weche mag siasa, ere okang' musekawo mar puonjo kata tiego rowere, ere okang' musekawo kata kaka oganda mar joluo, ere okang' musekawo mondo wanyis luo kitgi gi timbegi kata heritage marwa, ere kaka gole kowuok kuom jodongo wakete kuom rowere ma pile pile wacho ni e jotelo makiny, to wan gi sani wacho ni wan jotelo masani wakonyo piny gi sani kaka ndalo dhi. Koro nitiere gik mang'eny minyalo wach kuom odiochieng'ni. E counties ka in rawera kata ng'at matiyo e sekta mar ojende, inyalo ndiko barua ne gavana ni kipenje ni to wadhi nade, ere kaka sirikandi ni jiwo rowere kata keto pesa ohala kata nueng'o ne rowere. E kor gwenge wan gi grube miluongo ni community based organizations kata grube mago mapiny ma e kor gwenge. Wan gi NGOs, non-governmental organizations, moko international. Kagiwacho ni gin gi programs mag youth. Ere social audit motimonegi kaka jopiny, kaka rowere. Ni kuom gigo duto magiwacho ni gitimo, ere kaka konyo japiny, ere kaka konyo kijana manie kor gweng' kucho. Erokamano nya Philip. Waseneno e kinde mokalo seche mwawuoye ni lwasi mar Kenya osebedo lwasi mano mar gomo kata mar ng'anyo. Seche moko kikalo town kacha ti iwinjo ka lwasi dum mana tear gas. Kendo gin gino mosebedo katimore e kinde dweche 2 mosekadho. Piny ok osebedo kod kwe. Waseneno piny mar Bangladesh bende no dwa kopo gima jo Kenya otimo. Kendo jo Kenya kano donjo parliament manego yudhe ma jo Kenya, Bangladesh gini bo donjo nyaka bedroom
mino kamoko relax mose kitanda mag jotelo. Jo Uganda otemo lakini no gagi. Ntiere gimoro ma king'iyo pinje gi duto tineno ka nitie gimoro machalre. Gima chalre en ni rawere chal ka gima gichiew. Adier ne ging'eyo ratiro mar gi kinde mokadho, kata kamano ne pok waneno ka giwuok oko kaka sani ne giwuok oko ne. Ang'o matimore? Ang'o mo chiew rawere wache kamano mabende sani koro waneno ka giwuok oko molo kaka gisebedo ka giwuok ka pile? Erokamano Lydia. Gima anyalo paro ni tapana ni kwara moga ojwang' ni rawere ok ochiew mana sani kende. Piny ndalo te joma loko piny, joma miyo piny go okang' maduong' gin rowere. Kata king'iyo historia mar piny Kenya, ibiro nyisi ni the Young Turks of 1992 emane okonyo kabisa kariwore gi josiasa mondo waduoge e multi-party. To be wasegik kama wagike ni Philip? Kama wagike ni wasegike yore mang'eny. Gima miyo wasegike yore mang'eny en ni ndalo ka ndalo nigi wach mopogore. Ndalo moko wawacho weche mag golo jasungu mondo loch odong' mar jarateng' mar jopiny Kenya. Ndalo moko wawacho weche mag loko katiba. Ndalo moko wawacho weche mag loko chike mondo wabed gi multi-partyism mane kwase ketho section 2A mar katiba. To mano bende mar yudhe kende? Mano ne mar josiasa gi yudhe. Pogruok mantiere kawuono en mae ni wacho ni revolution mar Gen Z kata lokruok mar jomatindo magin yudhe kende. King'iyo piny maber kaka en ng'ama jaland weche matimore samoro idhi e piny ka ji timo nonro ni, ibiro yudo ka joma iluongo ni Gen Z ng'eny joma ne nie igi ne gin millennials, tiende ni joma otelo negi matin. Inyalo dagi kata inyalo yie. Ng'enye pap, wan be nyong'e. Ng'anyo mokwongo? Yes. Mane bed maduong' makato gidonje e od bura? Ne inyalo yudo ng'eny gi ne gin jok ma tindo kabisa. Kibire second set to gin ji makoro kikore. Gima nyalo wacho en ni pogruok maduong' mantie en ni sani mopogore gi chon, weche landore mayot, keyo wach yot koluwore gi weche mag mbui. Kendo nineno ka X Spaces ema gini timore kabisa. X Spaces ema ne jochake go mbaka kapok ji obiro e maandamano. Pogruok kendo maduong' mantie en ni ne ji okorito ni nyaka jasiasa ema land ni tarik ma kama kama e kwadhi dhi e ndara, e kwadhi dhi bedo gi maandamano. To king'iyo tarik kata odiochienge mag maandamano, Lydia, en tich ariyo gi tich ang'wen. Ere joma nochako ng'anyo mar tich ariyo gi tich ang'wen? Ne en coalition mar Azimio. Koro tiende ni joma tindo somo weche kaluwore gi weche matimore piny mag siasa, weche ma joma otelonwa osebedo ka timo gi kaka gisebedo ka gitime. Mak mana ni nitiere gimiluongo ni social innovation. Social innovation tiende ni ing'eni pile pile ko wacho innovation to ng'ato wacho mani en weche mag technology kata tiyo gi kompyuta kata ang'o. En ni ng'iyo ni kane wadwa dhi serve petitions samoro kata Harambee House, tiyudo ka koro oket polise mang'eny, to lisasi ng'eny, to bunde ng'eny, to loche madongo dongo go bila ng'eny. To jowa matindo gi nyoparo ni koro kwaland ni wadhi dhi Harambee House kata kwaland ni wadhi dhi kama kama, mak mana ni destination wa to bro bedo gima kizungu luongo ni obedo amorphous. Mobilization okine ng'at motelo mbele ne kabisa, but king'iye to nitiere destination madhiye kata kama gikone ni kama ji dwa dhiye to en kanye. Manyo miyo wabedo gi thuolo ma ineno ka okang' mokwongo joma tindo ochopo e parliament. Iwacho weche mag Bangladesh, nitiere Uganda, nitiere Malawi, nitie Zimbabwe, nitie kuonde mang'eny mag gigi osetimore. Kata king'iyo pinje masani waluongo ni Sahel e Afrika, pinje masani otelne gi jolweny kata jok mane nitiere e military mokawo loch kuom jomoyiere gombulu. Ikawo Burkina Faso, ikawo Mali, ikawo Guinea. King'iyo stretch no nitiere pinje 5. President maduong' mogik e jogo yegni 44 kuom joma nokawo loch koloko mar ker kowuok e army.
Tiende ni gima osebedo katimore. Joma tinde piny mangima mok kata Kenya ka kende oseneno ka nitiere thirno e weche mag dongruok. Nitiere nyao e weche mag jiwo rowere mondo sud mbele. To gima gisefwenyo kata mwasefwenyo en ni samoro mbaka ni ok nyal go kionge mesa. Koro nitie gimoro miluongo ni turning the tables kata turning the tides. Jowagi sani koro loko mesgi kendo gin ema gibede mesa gichako loso agenda ma gidwa ni odhi mbele. To king'iyo kata wach mar Burkina Faso sani wan gi ker matin kendo jahigni 34. Motelo ne mano e higni mag 80 gi wiye ne nitie Sankara mabe piny achiel. Tiende ni magi weche moa chon to mopogore ga ng'enge, mopogore gi tiyo gi teko mang'eny machalo bunde kata overthrowing government koluwore gi weche mag military. Sani e weche mag communication, e weche mag mbui, e weche mag social innovation, iyudo ka joma tindo nyalo bedo abeda ga agenda mag mbaka magiwinjre mbui mok giromo physically kaeto gidhi magitim gima onego bed ni gitimo. Pod ibiro neno weche gi kabiro mang'eny, ok girumo sani. Gidhi nyime ma chopni lokruok modwaro kaka jo Kenya, kaka joma tindo pod obiro mana yudore. Philip, awinjo ki iwacho kanyo ni negi chako ka onge ng'ato mane iwacho notelo negi kata ka jatend piny ne temo wuoyo. Wacho ni ere kaka odwa ni mondo ago kod mbaka to uonge jatelo, iluongo ni leaderless, partyless, ageless tenentie. Koro ne gin less gi te to gipenjo gi to ere kaka odwa ni awuoyo gi ng'a ka uonge jatelo. Mama ne gima ne wachore mokwongo. To kuom kinde mokadho, ndalo machuok mokadho, waseno ka ne nitiere moko kuom gima nowuok oko kendo koro chal ka gima obede opara manyime. Ang'o mokelo lokruok ma kama? Gima timore ni pile kineno lokruok moro kabiro to nitie gima iluongo ni victimization. Victimization tiende ni sirikal tiyo gi oteku mare thiro lokruok. Inyalo neg ng'at motelo ne lokruogno kata motelo ne ng'anyono, inyalo make, itweye kata ilal kode. Mabe mano be nwaneno katimore ka. Gimomiyo seche duto sirikal gombo mondo ng'e ng'at ma timo gimoro. Pachgi nitiere jasiasa moro ma samoro ni e tok gini. Kata ni mondo wamany ng'ani wago dhoge bor owe weche mang'eny. Kata mondo wamany ng'atni walal kode. Koro sirikal nyalo tiyo gi yore mang'eny. Kata sani nyewo mak joma tindo mang'eny mapok wang'e kuonde mantiere. Nitiere joma nosenegi mabe iseneno ma oselando. Moingo ji sani apani moingo 80 ma oseland nonegi. Moland mokwongo nolalgo moingo ji 600 to pod imako ji. Koro bedo faceless, bedo leaderless, bedo partyless, tiende mana ni okete ni ng'ata nyalo chung mbele. To gima awacho pile kata ma anyiso jowa pile, joma tindo, en ni mondo lokruok obede, mondo revolution obed successful, ng'ato nyaka yie ni an jatelo kata an nyime atelo ne jowagi, adhi bet kode, adhi bet iluongo ni sacrificial lamb. Manyiso ni mane chich mane gibedo go ke kinde mokadho rawere mokoro wuok kendo luongo nyaka twak gi jofwambo. Actually gima do timore ni dine bed ni nitiere jatelo motelo ne ng'anyo gi mano wuok ayanga chakre chon, gik moko ariyo dino timore. Dine sirikal othire kapok odhi mbele, kata dine ochope status kama ne gidwa chope. Gima timore ng'anyo kata revolution en ni nitiere decisions ma nyaka jikaw. Nitiere command, kata mane lweny nitiere center of command. E piny Kenya ka nitiere center of command. Nitiere ng'ama chiwo orders, nitiere ng'ama chiwo direction. Nikoro kwa ka, to wadhi kacha, to wadhi kacha, to wadhi kacha. Nineno ka joma tindo nodonje e parliament, to ok gitimo gima duong' ahinya e parliament no. Jomoko nowuotho matin, jomoko owacho no chiemo, kaeto bilo mchele matin to wuok. Ka dine bed nitiere center of command kata ng'ama notelo ne revolution no, to nowacho ni wadhi bet e bunge kuom thuolo mar 1 hour kata 30 minutes, wadhi golo twakwa ei bunge, wadhi bedo gi speaker wa ei bunge. Koro bedo leaderless gi partyless nigi berne gi rachne. Yes. Do kama na kuom kinde mane ng'anyo ma kamago dhi mbele, waduogo ayudo ka
nochung ng'anyo kendo ntiere kweth mar Azimio nowuok motegno mo temo kelo kagima koro gikelo kwe. Bende nwawinjo ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ochako luonge ni my sons and daughters, winjuru duonda uwe ng'anyo. Ere kama koro ji dhi bedo maromie nikech yudo ka kinde mane gitwak gi to nitiere rawere manochung motegno wacho ni giwuoyo e lo ng'ang'a moro gi mondo giwuonwa ng'amo nyisogi ni wan wadwa weyo ng'anyo, wan ne ok wang'any ne jo Azimio, wan ne ok wang'any ne, wadwa ni giwuog te. Nitie kaka ne onge tudruok makare e kind jogi. Tadiri kaka piny itelo ne Philip, nitie jok mantiere telo kato nitie jok ma bende sane gin magitelo ne oganda. Rawere owinjo tim ang'o mondo giti kanyakla gi jogi, kik bed ni bedo gi ng'ikruok moro ma koro jotelo kaneno ka gima koro puonj duondgi, nikech iwachoga kaka pile winjo ka oher wach ni rawere gin teko jomadongo to jomadongo gin rieko mag rawere. Bedo nade ka? En ni nyaka wabed ni wariwore. Jomatindo sumo paro kowuok kuom jomadongo. Jomatindo kelo energy manyien, gijiwo jomadongo, gin innovators kata gin jok ma riekegi obiro mang'eny kata king'iyo gi lony manyasani. To gimosebedo katimore Lydia e piny Kenya waka kata e pinje mang'eny kata mana Bangladesh kanineno to Prime Minister ok en ng'ama tin. En ng'ama oti, miyo moti mosebet kacha kuom higni mang'eny. Yes. King'iyo jotendwa kata mane parties, political parties, tiyudo ka joma oket nochung' ne rowere ok gin joma rowere. Gin joma nosekadho higa mar rowere. Kawuono andike mbui ni odiochieng' ma kawuono mwang'iyo weche mag International Youth Day kata mark International Youth Day. Ng'ata maluongore ni jatend rowere kata mochung' ne rowere kamoro to sekadho higa mar rowere. En ng'at miluongo ni gatekeeper. Koro gatekeepers gi osekawo thuolo mar misrepresent kata chiwo paro mopogore gi kaka rowere paro. An millennial. Pacha opogore kabisa gi Gen Z. Gimomiyo wapogore kabisa en kama. An member mar party mar ODM, life member. Awinjo wach command kowuok kuom party leader na. Aluwo weche mowacho. Gen Z gin very disruptive. Leaderless. Kata ka opogore gi leaderless. Gin jok mok pang line. Wan ing'eni wanyalo pango line kama mirit ng'at man mbele wuogi ma ng'at mar adek luwe nyaka ang' thuolo ni chopi. Jogi ok pang line. Gin te. Emomiyo gin leaderless. But gima nyaka timre ni e thuolo gi te a confusion ni te. Political parties, buche mag gwenge, nyaka luo Council of Elders, nyaka kanise, nyaka sirikal, nyaka migao mora mora, nyaka bedi gi thuolo ni giuchiko itgi e weche marowere wacho, gin somo piny kaka dhi. Ka ok gikawo parono, ok gibedo achiel gi jomatindo, ok gigo kodgi mbaka, to gima dhi bedo en ni en lweny pile pile. Kama ji ok wuoye ji nyaka dhawe, nikech misunderstanding ng'eny. To kama ji goye mbaka, kama ji bede round table, iyudo ka nitiere gimiluongo ni compromise. Kata seche ma iwacho ni koro biuru mondo wabed e negotiation table. Gikone ni lweny mora mora matimore. Obed ni en lweny ma oting'o bunde ma jo ang'enge nitie, obed ni en lweny mar loko piny kaka nye jomatindo timo. Gikone ni nyaka goye mbaka. Tigo mbaka gi jok moseyiere ni wan koro wawuo koko kaka jotelo. So gikone en ni nyaka jok maonge jotelogo bro bedo gi jotelo. Kaka sani seneno kaka ntiere jomatindo ma sani imenya ahinya kaka chalo joma emotelo ne kweth madwaro lokruok mar pinyni. Kato kobedo ni gine mane gichake, to kose dhi mbele mochopo kama ntiere ni, tibro yudo ka ne en gathering ma mofas, to yudo jatelo makoro chung'ne. Abro miyi ranyisi. ODM party ma kawuono ntie. King'iyo historia mar ODM party, to nowuok e referendum mar higa mar 2005. Mokwongo nok en party, ne en ranyisi mar joma ne kwedo katiba mane ikelo. Nikech ne nitie machunga gi rabolo. Kaeto bang'e, ka ji oseaye kwedo katiba, to jogi yudo ka nigi common interest mowacho nang'o. Koro ranyisi mane wanogo momiyo wateko mwaloyo katiba marachja.
koro waloke mondo obed political party. Koseloke mobedo political party, to koro nyaka obed gi jotende ma migosi Raila Amolo Odinga nobedo jatend party mar ODM, kendo ne nitiere gima niluongo Pentagon. Osebiro abira mo olokore kamano, to jatende to pod nitiere, jomoko donje iye, jomoko wuok. So kata mane revolution mar Gen Z ni nochako konge jotende, interest mantiere cha ma en bero piny mar chiwo nafas ne vijana mondo obed ni duondgi nyalo tiyo sirikal, mar dewo wang' japiny kendo winjo gima japiny wacho, bro biro makata koko lokore political party, but obro lokore movement man gi ji minyalo kwan ni leader mar that movement en ng'ane gi ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. Kida wuoyo kodgi tigo iwuoyo gi jogi, to wachno bro dhi masud ne joka. So revolution nyalo chakore maonge joma otelone. To kuse timo gimiluongo ni norming, ma useketo nyaka chike matayo e maandamano, chike nyaka taji, nikech nitiere katiba wacho, to un be kuse biro to wacho ni koro ok wadhi bakidi, koro wadhi tiyo mana gi simu kende. Weche gi wuok kuom ng'a? Tiende ni nitiere ng'ato mobiro gi parono. Jok mabiro gi parogo ema biro bedo ko end up ni mago e leaders mag that revolution. To Philip, gidhi bedo kanade nikech oseneno ka moko ma bende wuok duogo lal matin, kendo chal ka gima giyudo ibuogo gi koya kuom moko kuom jogo ma bende nigi teko. Biparo ni digi kuma ng'ato nyalo wuok adiera ching ni en makoro telone kaluwore gi kaka luoro ma bende sani osedonjone moko kuom oganda? Gik moko ariyo, Lydia. Mokwongo en ni joma tindo nyaka yiere ni nyaka gibed gi jotendgi manyalo wuoyo e logi, manyalo timo gik moko e logi, eka gibedo gi order. Ka gionge gi order, to keyo gi yot kabisa, nikech oonge wiye, oonge iwe, oonge kore, inyalo kethe kamoro amora. But ka en gi jotende mochung'ne ma ji oseyiere ni magi jotendwa, to gibro bedo ni ginyalo issue command, ginyalo issue direction, ginyalo timo mobilization maonge luoro. Bang'e mar ariyo en ni ng'ama chunye nyap kata ng'ama luor ok nyal wuoth mabor. Kata mana nyathi kidwa nyuol, obet e ich dweche 9. Ng'ama miyo ok nyal bedo gi ich kawuono to kiny jumbe ariyo obedo gi nyathi. Koro a revolution be ok chak kawuono to kiny iloke, kiny gima nudwaro notimore atima sechego. Onyalo kawo thuolo mabor, thuolo malach. An kaka e sombwa mar economics gi sociology, nitiere joma iluongo ni Karl Marx ma gin jolony machon ma wuoyo kuom revolution. To giwacho ni revolution kata loko piny maduong' mogik mabiro timore en ni jomodhier te joma ni piny chieng' moro koriwore ma giwe luoro thenge, to gibiro golo joma nigi pesa ma jomwandu mokawo loch oketo margi, kendo oketo msigo, kawo tekre joma onge mwandu gi tiyo negi pile pile. To mano ok timre dichiel. Chieng' ma ji biro winjore ni wan jomodhier te, wan koro wawe tich, koro odwa kawo mwandu wa mwasebedo kwa tiyo ne joma dongo gi, kata jok mane e telo, kata man gi mwandu gi, mondo wapog ne jopiny. Mano ok timre overnight. Emomiyo kata revolution, maandamano manochakore ma Gen Z ni, gisego okang' maduong' kabisa e ndalo matin. To koro ka gidwa lokruok kendo, nyaka gidog piny ma gi regroup, gibed ni gin gi organization manyalo bedo gi nyinge, gibed ni gin gi ji manyalo wacho ni wan koro jotendwa gin jogi gi jogi gi jogi, to wach ma giwacho wadhi winjo. To mana kaka wacho, ng'ama luor, ng'ama ni garaka, ng'ama onge strategy ok nyal loko gimoro amora, ok nyal loso gimoro amora. Koro ka en lokruok mar piny ma ji dwaro, ok obi timore ka en leaderless, ok obi timore ka en faceless, to ok obi timore odiochieng' achiel kata odiochienge ariyo. To retreat ok onyiso ni orumo, kata ni ka ji odhi e yweyo matin to ok onyiso ni orumo. King'iyo kata siasa mar migosi Raila Amolo Odinga, samoro biro ma ji dhi e maandamano muweni koro kawuono to koro kethore kabisa, but ong'eyo kako dok chien mochako kwe ma piny kwe,
to chieng' mochako biro no tiyudo ka wacha pod dhi mbele. Koro gimomiyo jomatindo samoro bro faulu e gik mwatimogi en ni jotendwa mantiere e telo pod ok lok timgi, pod ok tim dwach japiny, pod ok winj wach kaka japiny wache. To ka de giwinjo wach ma gitimo dwach japiny, ma gitimo dwach jomatindogi, tibiro yudo ka koro kwe bede, yudo ka koko ok ng'eny. But adieri man go en ni e nafas ma wantiere piny Kenya kawuono, gima jomatindo osetimo, gik ma pod timore e piny Kenya, pod lokruok biro bede maduong', to lokruogno jomatindo nyaka yie ni gidware, to ok mana kawuono kende. Kochakore kawuono nyaka mbele kama wadhiye. To kama ne Philip, kotenre kod twak ma kawuono no bede ma Homa Bay kama bende na achiel kuom kuondego mano olosi e budho mar dhialo odiochieng' rawere. Achiel kuom jip mane imiyogi en tiyo gi teknolojia kata yoregi manyasani mar loso tije. Nyading'eny waseneno ka jatend piny Kenya William Ruto e nyasi mage mag twak goganda nitie gimoro wacho ni bonyeza kompyuta na dola itoke. Rawera moro ng'isa ni to gima diere ni to dhi bonyeza kanye, to tijegi ni kanye, to tigi kompyuta kata teknoloji ni nang'o. Samoro en tiere mbui mar X kacha chokia ka nodwa loso kode pesa nang'o. Ere gimunjo bed ni gitimo, Philip? Nitiere weche mang'eny kaka jopiny Kenya kata jotelo samoro wawacho makonyo jomatindo, samoro gin miriambo, samoro gin keto gimoluongo ni safe space ne joma osedonje iye, koro kik jomoko donje. Joma nie siasa kata joma nigi tich jiwo jomatindo mondo lok ohendni, mondo odonje e mbui oyud tije. To gin kinyisogi kawuono ni to un be ok udonje mbui mondo uti tije monyiso jomatindo no, to ginyal yiene. Nitiere mbunge moro Lydia e piny Tanzania, apani video no useneno, manyiso jo siasa kata joma nie bunge ni to un musiko ne jomatindo ni to donjure innovation, timuru kama kama. Un duwe tijeu mag bungegi mondo udog piny uchak ulok ohala kata tim tije ma jomatindo timogo. Kinyiso jomatindo ni waloko ohala, ere pes ohala no, startup capital. Lydia, king'iyo cabinet manyobedo vetted in terms of wealth, en billion kiriwe mar Mudavadi nikech endo nobedo vetted the other time, nowacho ni en gi 4 billion. Pesa ni te biro around 10 billion gi wiye. 10 billion gi wiye ni, king'iyo pesa moket ni Youth Enterprise Fund miholo constituencies 290 mondo jomatindo otim go ohala, en milion matin ne 200. Higa mokalo nchi en milion 165 apani gi bathe kanyo. Ere kaka milion 200 inyalo pogne constituencies 290 giyudo pesa diadi? Nago kwan no tayudo ka en $600,000 I think gi 60 gi wiye. Tidwa poge ne youth groups e kor gwenge kacha mondo lok go ohala. En ohala manyalo loko ngima ng'ato. Koro nyaka wadoge adieri to wang'e nyawo mwasebetgo. King'iyo weche mag digital economy, kawuono the International Youth Day theme maigani en ni from clicks to progress, youth digital pathways for sustainable development. Kizungu no wacho niya, e weche mowacho mag tiye e mbuigi, wadwa wuok awuoka niya wan kwa dhie kor mbui to wadiyo gimoro amora mwayudo, to wawuok ni wang'eyo gik manyalo miyowa samoro tije, weche mag ohala kata loko ngimawa. Koro ka youth kata rowere oluwo wach mar digital economy ni, ere kaka wanyalo contribute a sustainable development. A sustainable development kata gigo mwaluwo mondo wabed ni waseyudo dongruok e higa mar 2030 gin weche kaka mag somo. Goal number 4 ni rowere duto mae piny, ok mana piny Kenya kende, obedno yudo somo gi skills manyalo miyo giyud tije. Health and well-being en ni jomatindo, king'iyo kata kwan kawuono mar joma yudo kute mag ayaki sani, ng'enygi gin jomatindo. Ere kaka wanyalo tiyo gi digital platforms mondo wapuonj jomatindo mondo bed gi ngimano maber. King'iyo weche mag innovation, king'iyo weche mag partnership, king'iyo weche mag peace and justice, goal number 16, ere kaka jomatindo nyalo contribute weche mag arita kwe kata
keto kwe e kor gwenge ka gitiyo gi digital platforms. E digital platforms gi, aneno ka jo Homa Bay, en Homa Bay mowacho ni gigero youth innovation hubs ma gidhi kete internet, gidhi kete computer, gidhi kete gik manyalo konyo rowere mondo oyud ni nyalo tiyo tije mag online. Ntiere piny Kenya ka gik maluongo ni Youth Empowerment Center kata Youth Development Centers. Mano ger gi sirikal, paro ni mar Kibaki ng'enyne. Achiel kuom gi kidhi Kisumu kacha en Kasagam Police Station. Kasagam Police Station is a youth empowerment center. Ere kaka nokawe oloke police station to komiye oti tij matindo monego tim. King'iyo Youth Development Center mantiere tok Rotary manoger gi sirikal mamalo. Chieng' Jumapil en kanisa. Odiochienge mamoko jomoko nyalo haya tiyo kode. Ere gima sirikal osekete iye mondo okony japiny kata okony rawera ma ginyiso ni dhi e mbui, idhi ti e mbui cha. Constituencies kawuono imiyo pesa mar gero Youth Development Center kasa Innovation Hubs. Oseger gi adi e piny Kenya. Gin gi ang'o e igi. Stima be nitiere e Youth Empowerment Centers go. To ng'ama chulo bills mag Youth Innovation Centers. Ka ne sirikal mar Barwabar nitiere ka, ma mokwongo noket Ababu Namwamba minister mar Youth Affairs. Mane ndalo molose Ministry mar Youth Affairs mokwongo 2012-2013. Ne nitiere infrastructure nyaka e ward level miyudo ka nitiere Youth Empowerment Officer. Sani kidhi e thurwa Kaluo tipenjo youth officers ni ji adi kata rowere adi ma gisekonyo apply Uwezo Fund, Youth Enterprise Development Fund kata any affirmative action fund mar sirikal. Gine jok ma kendo go X e form mar application mar loan ni pokuchopo ma. To kidhi gwenge machalo kaka mar Meru tiyudo ka gisedhi e kiwango mamalo ma youth officers konyo jomatindo, jo bodaboda, jomanie kor gwenge, youth groups apply loans mondo bed ni ginyalo absorb entire amount ma sirikal omiyogi higa ka higa. Koro en wacho gi timo, en keto tim e chikewa. King'iyo piny Kenya ka Lydia, nitiere gima luongo ni Youth Development Policy mar higa mar 2019. Owacho gik mang'eny mar rowere. Ere kaka wachiwo tije ne rowere. Ere kaka wa ensure ni gimoro amora wa mainstream weche mag dongruok mag rowere. Chikni pok obedo reviewed chakre 2019. Review ema biro nyisowa ni kwatimo review to nyisowa ni wasechopo kiwango makama. Ne waketo target makama e higa ni wase achieve ma kata ma oseduoko wa piny. Ere lokruok mwakete. To nitiere gimoro mane be otim, nonro manotim gi ministry mar omenda. Ma gibedo gi document moro iluongo ni Kenya Youth Dividend Roadmap. Tiende ni wan gi rowere mang'eny. To ere kaka Kenya nyalo nweng'o kowuok kuom rowere gi. Ere ber ma piny Kenya nyalo yudo kuom thoth mar rowere piny ka. Koro nonro ni wacho ni mondo Kenya achieve youth dividend, demographic dividend, obro kawo waigni nyaka wachop higa mar 2038. To mondo wachop higa mar 2038 ni mondo wayud nweng'o maber e iye ka, nyaka waket mbele weche mag somo gi skills. Nyaka waket mbele wach ma wacho mar health and well-being. Nyaka waket mbele weche mag youth participation e weche mag siasa gi demokrasi. Nyaka waket mbele weche mag ohala kata entrepreneurship. Document ni dhi mapog pesa e migao ka migao. Health dwaro pesa di nyaka wachop higa mar 2038. Weche mag somo dwaro pesa di. King'iyo oboke no te en bilion maromo 659 midwaro mondo warip dividend mar demographic dividend by 2038. Ere kaka waseketo gini e tim. Ntiere
okang' ma sirikal osegoyo. King'iyo sekta mar TVET, skills development, kata king'iyo kor gwengewa kawuono, county support TVET, mondo ng'ato ka ng'ato bed ni entiere tich moro mong'eyo manie lwete kata manie wiye monyalo wuok go oko. But ere pesa mwaketo e migawo mar health, ma for example support youth and adolescent reproductive health, en pesa di, en atamalo adi. Ere pesa mwaketo makonyo weche mag ohala kata chako ohendni. Iwacho pile pile weche mag Hustler Fund. Ka ne pok oket Hustler Fund mochako tich, ne nitiere gima iluongo ni public participation mane dwaro pach jopiny. Ne andiko oboke masomo ker gi minister mane loso wach mar Hustler Fund, Simon Chelugui. Ma wacho ni ok waketa keta pesa machalo gi pes pile pile mwaseyudo ka. Nitiere gima iluongo ni LSO financing. Kwa AGPO, access to government procurement, oketo thuolo ni jomatindo gi jomong'ol gi mine nyaka yud atamalo 30 mar tije mag sirikal, obed mamalo obed mapiny. Kiseyudo tenda ni ting'e lweti kaka rawera, tionge title deed, tionge logbook, ere kaka iyudo pesa mi finance go tenda no. Kwa keto pesa mar LSO financing e Hustler Fund kata e pesa mora mar affirmative action, ring fence ni 30% odhi support access to government procurement. Ka migawo mora kata office mora mar sirikal omiya tenda, tadhi tachiwe kacha kaka security e fund, timiya pesa maromo kata 30% of that budget, ta finance tenda na, taduoga yudo pesa. Seche michula, tichula to fund cha kao pesa ne, to nyinyo magiyudo gimedo mana holo jomatindo, gimedo mana holo jomonego beni yude kaka jomodak gi ng'ol gi mine, to piny dongore. To king'iyo Hustler Fund kako kete sani, en ni holo ji siling 500, siling 1,500, naneno ni moro ntiere group loans. Group loan ber kabisa, but there is also individual enterprise. Ni Lydia in kiwuok kaka rawera matin moyawo kambine, to kochuno ni nyaka ubedi ji 10 eka sirikal nyaka mi pesa. Ng'enyne jok mosethiro dongruok en ni ukawo siling 50,000 uriwe ji 50. Iholo gi pesa di ng'ato ka ng'ato. King'iyo savings mag boda kata base achiel moting'o ji 10 kata 15, pesa magichoko odiochieng' kodiochieng', kochopo giko juma kata giko dwe, ohingo nyadidek pesa ma sirikal wacho no holo gi mar siling 50,000 kata 100,000. Wathiro dongruok koso wakonyo dongruok mar ojende. Kamano. Ka watieko nitiere penjo kae ka mitieko go ndaka achiel kende. Faith Mzomo wacho kanyo ni rawere no wuok e yo mopogore. Inyalo paro ni chon ne timo maandamano to chopo kama jodito mag siasa ne nyalo yueyo. Sano wacho ni Gen Z no wuok mopogore. Kato wakili Annie Nyoremo wacho kacha ni kanong'iyo kaka imiyo ji tich kotenre kod gwelo ma jotend migepe kata yiero margi. Ne nitiere kita omenda ma nyaka ne gibedgo. Owacho ni rawere winjo tim ang'o mondo yud listi ne koso girit mana gin bende ndalo moko gikwong giloso omenda gimed higni koka gibro yudo. Kuom dakika achiel kende Philip Waloro. Apani apuoch gi pak ne rawera manye ogwel kaka jatend migawo mar weche mag pi. Apani en face mar jomatindo matiyo matek. En gi milion onge pesa bila nikech kata mtoko onge go. To milion 32 mowas. Milion 32 nyalore gi lo moro ma samoro wuonu nowenu gunda kwaru moro kiriwogi to iyudo ka pesa no nitie. An gi dakika achiel. Gima nyalo wacho ni sirikal obayo nafas maduong' kabisa mar riwo jomatinde sirikal. Yiero jotend migepe. King'iyo kata sirikal kowuok kuom Kenyatta kobiro nyaka kuom Kibaki, to iyudo ka nitiere youth moro achiel e igi, youth moko 3 e igi. Nyaka wadog piny mwawinj dwach japiny, mwawinj dwach jomatindo, mwariw jomatindo e igi. Tok mana ne sirikal mamalo kende. King'iyo Migori, Kisumu, Siaya, Homa Bay, be nitiere rawera mantiere tend migawo. To chief officers gin ji adi marowere. To ere kaka waikore
mar piem gi rowere mawuok e pinje mamoko, counties mamoko kata regions mamoko ka sama yiero machielo biro kata dongruok dhi mbele. Erokamano. Nyakwa Mogo Jwang' mano kanyo nikech sahe magi kelo giko mar twak moro mar rameny piny ne menyo rawere ka bende neno odiochieng' midhialo rawere piny mangima. Wasebedo kanyo gi Philip Pande man jachwal agenda mag rawere pacho kae. Winjo ni gi iti kaka twak ma kamano bedo kata kamano en twak mararie kendo pod wabomedo menye kinde go mabiro e chenro mopogore opogore. Tima sani warom kendo sa 3 e chenro mar Rimore. Nyinga Lydia Okeyo.